Oimore nyako RAMOGI machiegni e chenro mar Oimore ne weche manyien ma bende waikoni kokale mesa makao weche manyien magi moko kuom weche ma wamiyo pek. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Jotend migepe bwo sirikand Kenya Kwanza okawo tich ayanga bang' tamo muma ka jatend Kenya William Ruto omiyogi siem. Japiny moro chwalo paro mar twak e od bura ma Meru kadwaro thicho oko e apisi gavana Kawira Mwangaza. Doho chiwo thuolo ne duol mar EACC mar ndhiyo mwandu apisa moro mar migawo mar lo Nicholas Owino ma ichich gi kaka ne oyudo mwanduge. Machiegni nyakoro mga juang par ni nyalo tudri kod okal namba matudruok 33690 bende yudwa achiel kachiel kokale Facebook page mar RAMOGI TV, yudwa Twitter RAMOGI TV to kod e YouTube bende RAMOGI TV. Nyinga Ochengi Manuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako jatend piny Kenya William Ruto siemo jotend migepe mage mondo mi oti gi chuny mar reso piny Kenya. Ruto loso kane otelo e nyasi mar podho jotend migepe mage ma kawuono chamo mwa mar apisi ayanga. Kristo Owino nigi lero. Seche machuo kende bang' jo od bura podho gwelo margi jotend migepe 22 jagoro maten migepe kod Attorney General ochamo muma kendo chako tich ayanga. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya. E nyasi ma otimore kar jot maduong' mar piny owacho e buore Nairobi, jatend piny Dr. William Ruto an kod ote achiel maduong' ne jotend migepe mage. Tiyo ne oganda jo Kenya duto ma onge deo wang'. I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. Kaka yo malong'o mar kedo aching kod midhiero mag jopiny kaachiel gi keto e tim chenro mag dongruok mag Kenya Kwanza, jatend piny onyiso tend migepe mage ni nyaka giti kanyakla. I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. E gino manenore kaka bedo machiegni kod jopiny mar ng'eyo midhiero magi, jatend piny oparo ne jotend migepe mage ni nyaka giti machiegni kod jotelo duto mane oyier. You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. Mopogore kod kinde ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta e bwo telo mar Kenya Kwanza, jotend migepe biro chopo e nyim jo od bura mar duoko penjo kaachiel gi lero ne jopiny chenro magi mag dongruok. There will be an opportunity for you as members of the executive to interact much more robustly with Parliament so that we can not only have a platform for us to explain our programs and to seek the support of the legislature in our programs, but for the legislature also to oversight what we are doing because they are doing it on behalf of the people of Kenya. Jatend piny oketo elela ni piny owacho mare onge thuolo mar jothol kuoro. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. The family of Honorable Mr. Eliud Okech Owalo. Bang' chamo muma, ting' maduong' makoro ochomo jotend migepe 22 en chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kinde campaigns kaachiel gi duoko piny nengo mar ngima masani oidho e pacho kae.
Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom lipodno. Abodhi nyime kapod wantiere weche mag jotend migepe manyien koro chako tich kendo mago mosebedo apisego wuok bang' thuolo mar girumo. Mokuom jotend migepe machon ne osechiwo apisego ayanga. George Bati nigi lerno. I, Weche Mudavadi. Bang' tamo muma mar apisi e nyasi manobage kar jot mar jatend piny Nairobi. Thuolo ne ochopo mar mane gin jotend migepe loch mar Uhuru Kenyatta keto migepe go e lwet jotelo manyien, ranyisi mar chako tich ayanga. E migawo matudruok pinje maoko, jatend migawo mawuok Recho Mamo ne oketo migawo no e lwet Alfred Mutua makoro kawo migawo na ayanga. I'm therefore delighted this afternoon to be handing over the mantle to CS Mutua. I have no doubt that CS Mutua will succeed. Kokawo tich ayanga, Mutua singorito ngima jo Kenya matiyo pinje maoko marno ni ok gikale sande pinje go, ka bende osingo wuoyo gi jatend piny William Ruto mondo miyo mama okonye migawo matudruok mar pinje maoko kaluwore kod lony gi rieko ma en go. Want to protect the interest of every Kenyan and the lives of every Kenyan. Wakenya wako hapa, lakini Mkenya yoyote anaingia ndege, anaingia basi, anapovuka boda, anapofika nchi ya ngambo, yeye ni responsibility yetu sisi. I don't see how Waziri wa Mamo is going to sit at home. Trust me, I'm going to be one of the people lobbying for you to take a responsibility either for us in this office or for this country. You can't sit at home, madam. We can't let you sit. I know unataka kupumzika, lakini you know the brains like yours capacity are not common in this country. We need everybody together. I'll be talking to President William Ruto that we need to bring you in one or two capacities. We've got a lot of things that need to be done in this country, even in this foreign affairs work that you know better. E migawo mar pur, jatend migawo mawuok Peter Munya ne orwako jatelo manyien. Welcome to Kilimo House. Kendo jiwe mondo tine jo Kenya. Sisi sasa ni wa Kenya na ngoja huduma. Kama mimi ni mkulima wa kahawa, wa chai, wa maziwa. Nitaendelea kuinteract na wewe nikitafuta huduma ya fertilizer. Koka wapis kaka jatend migawo mar pur kod pith. Mithika Linturio koni mondo ganda jo Kenya obed gi chiemo moromo, jo piny nyaka chiwre ne pur. We are facing a serious problem of food in the country, and we will not be able to achieve that until we have really made very deliberate decisions to get our people back to the farms. Bende osingo mar tiyo machiegni kod piny owacho mag counties e chopo singo mag jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo kendo nengo mogo bende odok piny. For us to succeed here, and agriculture being a devolved function, mainly the ministry in charge of policy, crop and animal husbandry are in the domain of the county governments. So I'm really inviting governors to partner with us, and I want to commit my resolve to work very closely with the county governments. E kindeno jatend migawo mar ohala kod dongruok kembe Moses Kuria makoro kawo kar Betty Maina osingo maneno ni Kenya obedo piny maloso mwandu ma itero e pinje maoko mondo ma obed kaka yo mar jiwo uchumi mar piny Kenya. We need to have our manufacturing based on export. That's what we are calling our export-based manufacturing. We've been having conversation with the Kenya Association of Manufacturers. I'm having discussion with my boss, with the president, about how we are going to grow our export, to convert the Kenya Export Promotion and Branding Agency into a real investment and trade agency like it happens to other countries like the US, like Korea. And for me to do that, we need to even invest resources. Kakoro jotend migepe machono wuok ya pisi kendo manyien okawo telo. Ting magen go en chopo singo mane jatend piny William Ruto keto mar kelo ngima mayot ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Ramogi Musalia Mudavadi koro chako duogo e piny owacho kaka jatelo manigi mbi maduong'. Mudavadi osebede koyo mar telo kuom higni 10. Nyaka lek mare mar manyo komten piny Kenya ne tore higa ma 2013. Wuodhe osebedo nade? Eric Owenga miyo ler. Higa mar 2013 dwaro ma Mudavadi bedo jatend piny Kenya ne okonyago lemo. Sism bende nowuokie namba 3.
Mudavadi kata kamano ne oluoro bedo e koyo kende kendo ne ochune omanyo osiepegi e paw siasa kaka okang' mar jiwo sapar mar yudo telo. Mudavadi, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka gi Moses Masika Wetangula nochugo riwruok moro mar siasa motisi kaka NASA e higa 2016 kaka okang' mar loso piny owacho higa 2017. Kata kamano tok siasa ma iye otedore ne hapgi okolwar, Mudavadi nomedo bedo e koyo. Kinde no ne wachore ni koweyo siasa mar nono kaka piny owacho mar Jubilee ne tiyo, Mudavadi ne bende loso gige kumoting'o hala mage e kidienje mopogore opogore. Mudavadi osebedo kinde duto tok yiero ma higa 2017 ka pingo mokuom chenro mag piny owacho mag Jubilee kendo osiep kinde kod Ruto yande wethweth nyaka dwe mar 2 higani. Na wengine wanatoka huko wanasema economy ya bottoms up. Hii Kiingereza kingi you're confusing us. Mwingine anasema bottoms up, mwingine anasema trickle down. My friend, wachana na hii maneno. Ni ufisadi na watu kupora mali, tuzibe hayo mashimo, tuachane na mambo ya bottoms up, tuachane na mambo ya trickle down. Tokmano gisobedo ka giwuotho kanyakla e dwaro margi matelo ne piny Kenya. Si walichoma mali ya wananchi kule Nyamakima? Si wamefunga sasa kampuni ya ule mama wa Keroche? Ati kwa sababu wamekataa kwenda kuzimia? Ati wameweka ilani ya kwamba watafunga biashara ya watu wengine kwa sababu mnafanya biashara ati na nguo ya maiti? Hawa watu wanaelewa shida ya Kenya kweli mkipima? Kwa hivyo saa hii ukienda Ikulu, Uhuru anaambia watu toa suit kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku. Toa viatu, weka kwa sanduku. Kwa sababu anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Kwa hivyo wewe assistant chief, wewe chief, wewe commissioner, wewe police, mtu asikutishe atufanyie kuzimia campaign. Kwa sababu siku zao ni 1.5 peke yake. Giko ne koro Mudavadi oduogo kendo e sirikal wang'ni kaka jotend migepe. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya, do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Eric Owenga, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod Musalia Mudavadi, duond bura mar ANC kawuono yiero gavana Malamu Isa Timami kaka jatend duond burano e yor kojolo. Ma kaluwore kod gwelo mar Musalia Mudavadi mane jatend duond bura kendo sani koro en jatend migawo e piny owacho ma Kenya Kwanza. E boke ma ochiwo kogono gi jagoro mar duond burano Simon Gikuru, ANC opoyo jotendgi ma sani yudo lemo mag telo. Duond burano biro chiwo lere kinde ma nyime wi ka gibiro dhi nyime gi tayo chenro maggi. Ka wadhi weche mantiere ka dhood nam chumbi, jogo mantiere sekta mar limbe ka dhood nam chumbi koro jiwo jatend migawo mar limbe Penina Malonza mondo mi ochuo gi chenro manyien mabiro bero sekta no to chutho ma ka dhood nam chumbi. Gijiwe mondo mi oket maino e lombo welo mawuok e pinje manie Afrika. Magikoni ema osebedo kasiro sekta no to chutho bang' pinje maoko gar gi chien e kinde tuo mar corona. Joja oko nigi ler. Sekta mar limbe kadhodh nam chumbi onyiso geno mar yweyo moya manyien bang' jatend migawo mar limbe Mikai Penina Malonza chamo muma kendo chako tich ayanga. Kane giloso Mombasa, tend riwruok jogo manie sekta mar limbe kadhodh nam chumbi kotelnegi kod jakomgi Victor Shitaka okonegi kore mar tiyo kode kanyakla kendo siemone kuonde mang'ikruok nitiere. She's coming, she's a new person in tourism, so we are expecting her to come up with new ideas, but more so listen and work with the tourism, different tourism associations that have been formed. We want to say as KCTA that we will give Honorable Malonza
all the support we can because we are going to work with her. E twak margi mar bago nyasi magalamoro mabiro kelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe kadhodha nam chumbi kod mago mawuok e piny Uganda, jambetre mar piny Uganda ne okonegi kore mar tego chenro mag limbe e kind pinje ariyogi. So how can we first of all encourage and grow the tourism arrivals within the region? But for us as Uganda and Kenya coast, we have first focused between our two countries. Instead of people going to Dubai or people going to Singapore or people going to Thailand, how do we encourage people to travel within the East African countries? By ensuring that we are making it cost effective, we are making it easy, we are making it hassle free. If America puts a travel ban, for example, a lot of the other foreign countries also follow because of the ban. And that is why we want to go regional to begin with. And I'm going to request our CS to start thinking regionally. Gikoni ena yanga ni gwenge mani kadhodha nam chumbi ni kod thuolo maber mar bero uchumi mapacho ka nikech weche mag limbe omiyo gidwani piny owacho ket maino e bero sekta no. If you look at the Kenya coast has everything under one roof. Whether you're looking at beach, whether you're looking at marine, whether you're looking at family holidays, whether you're looking at nightlife, whether you're looking at whether you're looking at experiencing a safari, you could literally have breakfast on the beach and your lunch is in the bush. Tourism is about accessibility. We want the government to make Mombasa as accessible as possible. Bang Penina Malonza chamamuma kaka jatend migao mar limbe, jogo manie sekta no korodwani okao kang mowinjore mar bero sekta ni to chutho ikelo kanyakla pinje mag libamba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jod bura mag Kenya Kwanza kawuono bedo gi romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot maduong' ma jatend piny. Jotelogo nobedo gi lalruok motenore kod chenro mar riwruogno chano chwalo e od bura kokalo kuom jotend migepe manyocha ochamo muma. Romo no mar adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto cham muma kaka jatend piny ne oyuore gi jod bura kende kata mana jofwamb weche ne ok oyiene gi yuoro e romono. E romono wachore ni kwethno noketa yanga nyinge jod bura ma dhi bedo e komiti mopogore opogore e od bura ka bende ne giketo lai makare mane oni paro duto mogol gi kwethno kale od bura mondo mi gi thuolo mar chopo ajenda magi kendo chopo kare singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Kawe romo mar Kenya Kwanza wadhi e kaunti ma Meru. Japiny moro mawuok e kaunti ma Meru donjone gavana Kawira Mwangaza od bura mar kaunti no kodwaro mondo od bura othich gavana oko e apisi. Jagono wacho ni Kawira osetiyo marach gi apisi e thuolo machuok ma osebedo. Kakaran mar od bura ma Meru Jacob Kirani owacho ni gibiro timo nonro gi aput mar chenro maluwore gi chike nono bura mane ochwal gi jagono manyinge Salesio Thuranira. Magibiro tok Mwangaza bedo gi tungni e kinde gi MCS mag county kendo ng'ado tudruok mare gi jod burago. Juma mokalo MCS nyocha otamo gavana no loso od bura e nyasi mar yawayanga chenro mag od bura. Nyakoro Mgajwanga gi kanyo boka yweyo mokwongo e chenro mar Oimore kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma wa ikoni.
Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda manyalo medo hola ni nyadiriyo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre sade kokinyi en seche mag Why you do it mamuro nyithindo kaka? Talanta. Tuko full time kimaso. Kitendawili. Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamichna. Chuo gik moko. Kod tedo. So nice now. Turu kodwa ngeso ka wangi. Locks ponde kata locks pi. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *274#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar Oimore ne weche manyien. Wadhi weche mag doho. Doho koro chiwo thuolo ne duol ma kedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo ong'wan mwandu apisa moro manyinge Nicholas Owino mar migawo mar lo. Owino ma en apisa migawo no inono mwanduge manengo giromo shillings bilion 1.2 ma EACC chichni oloso e yor mibadhi. E mwandugo EACC yangu ni Owino ni kod mwandu mag lope manengo ge koriw to shillings milion 694 nyamburko maduto nengo gi oyo milion 10.5 kod omenda mosebedo kalale alake agulu mage mag bengi kod mar M-Pesa. Omenda makwane shillings milion 497. EACC yande opedho kwayo ne do mar nono Owino min ode Violet Terry Mudhoni, owadgi manyinge Richard Omondi kod kembe moko ariyo maitude magin Tanic Values Limited kanyakla gi Tanic Enterprise Limited. Do chano winjo burano kendo tarik 11 dwe manyien. Apisa sabich mamoko mago bila mago kwach kich mayande ni e kweth motisi ni SSU ochwale do bang' kanyo makgi kitudo gi tho mar wainde moko ariyo kod dereba mayande oting'ogi.
Apisas go pod dhi bedo e odang'ech ka nonro dhi nyime mano bang' do yie kod kwayo mag jomin buche. Wycliffe oko nigi lerno. Apisas go magin Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu kod Simon Gikonyo ochwale nyim jang'ad buche Diana Mochache do makahawa. Ma timore tok duol marango kaka obila tayo chenro maggi dayo dhogi ka itudo gi gilal mar jopiny India ariyogo kod jariembo margi Nicodemus Mwange mane olal e yo magalagala. Jomin buche okwayo doho mondo omigi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ne achijego kuom ndalo maromo 30. All the cases will be consolidated and the matter will be argued on Monday, which means we shall be arguing matters for 9 people. The first 4 and these 5. I hope, and we told the court, they will have arrested all the others that they want to arrest so that by Monday we have a complete set of people who will be arguing for. Nonro matinende yango ni Joseph Mwenda kod Paul Njogu ne nitie bungu mar Aberdare kama wachore ni ringrego nowitie. Wachore ni David Chepcheng kod Stephen Luseno ne oluwo ndach waindego kowuok e kar dak margi kendo magichwe gichopo e kar budho moro ma Westlands kama ne olalie kodgi. Chepcheng to yangore ni ne nitie bwa pisas mag obila moko 3 mane osendhi motelo, ka Njogu be iwacho ni ne nitie nyamburko mane oting'o jopiny Indiago nyaka e bunge mag Aberdare. Simon Gikonyo to wachore ni ne ochopo e kar dak mar waindego e kar sa 12 mag odhiambo motelo ne lal margi. Chepcheng, Luseno kod Njogu ne nitie bad obila mar Flying Squad mane osewuo oko. Doho tamore chiwo rambun ne apisas go ka wacho ni ginyalo krocho chenro mar nonro madhi nyime matudogi gi ketho mar lal jopiny Indiago. Ji 5 go ibiro lornegi e tesend obila ma industrial area. Wycliffe oko, Ramogi TV. Erokamano Wycliffe wadhi kaunti ma Migori. Od bura ma Migori opodho ji 6 manyocha gavana ma Migori Ochila Yako gwelo kaka jotend migepe. Jod bura go kao ndamo makamano bang' kanyocha odadho gi juma mokalo. Juma nigi ler. Bang' tayo chenrono ma piedho ji 6 ma ogwel kod gavana ma Migori Ochila Yako kaka jotend migepe, kamitini ma ochuogi kod broni ma Migori ne ochwalo lipot margi e od burani. The nominee stated that he will prepare proposed legislation to county assembly and implement the existing legislation that relate to his area of jurisdiction. Lipot ne mano chwale lo kamitini kod wadrepno Manoth Kanyamkago Jojo Mamba ne opodhi kod od broni ma Migori bang' twak kuom kinde mar seche 2. That this House adopts the report of the Committee on Appointment on the vetting of the nominees. Jogo ma opodhi kaka jotend migepe gin ma oting'o Morris Otunga e migaono mar omenda, Laktar Mogesi Samburu e migaono mar somo, kit chwech, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Awuor e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora kaachiel kod midhiergo mag apoya, ka mogik en Kalebo Pondi e migaono mar jotich kod tend loch gwenge. Jotend migepe gi koro rito chamuma mondo koro gichak tich ayanga. Ne gin ji 6 manomiwagi to wakalo gi te, ok aneno gimoro e bunge kama notergi mondo go mbakano gore maber mokalgi. Koro sani modong' en mana ni koro jatelo biro neno kaka otimo kodgi, en swearing in and then gichako tich. Balance pod wadong' gi post kuonde moko kanyo 4-5 kama ma aparo ni odi address when tamo miwa those numbers. MCS ne owacho ni giikore mar tiyo kamoro achiel kod jotend migepegi. Wakadho jomanyocha okelwa mondo wapuodhi, to wakwayo oganda ni ng'eni koro mae sirikal mano wadongo, wariwre uru e konyo sirikal mondo mi gik moko timre piyo mondo mi wachak tich. Some people might feel left out actually, but the government is larger than the 10 CC members. So once the chief officers are in place and other positions are filled, probably every other interest will be catered for. Nyaka sani gavana pok ogwelo jogo eko madoher mondo koro ti e migepe 4 ma odong' ma oting'o mano mar wuoth kaachiel kod apaya, lowo, pi kaachiel kod teko kod mano ero mar ohala, limbe kod wego mag saga. Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado nam wadhi kaunti ma Siaya. Jopiny e kaunti ma Siaya onyiso paro mopogore opogore bang' gavana mar kaunti no James Orengo yango jotend migepe ma ogwelo e piny owacho mare.
Jopiny goloso mana ndalo achiel bang' lendo makamago ne wuok ayanga. An gima nyalo wacho gima gavana oti oyiero to en gima rach, oseyiero joge madhi konye tich, to gima awakwayo jatelo no pari nyaka jopiny joma ne ringo kode kiko yiera joma malo kende nikech wabe jopiny wane mane wamiye kura to wan e weg kura. Koro rangi nyaka jopiny mano miye kura mondo miyo ka odok 2027 to onge kamwa mako. Gibed appointed to kila ng'ato odhi tije momiye noti nikech japiny to dwaro mana service ma japiny. Koka koro yiere maber. Oye maber kichako rango jok ma orengo gwelo. Kata skema malo mane maboto mambo kanyo tanga mama mboga moyierie. Aneno ka orengo to yiere nyaka jatwang' woche bukeli parliament ka kanyo to orengo ti maber. Kata mna miyo ke masa soguna be okane ka orengo tiyo marach nikech secretary makone ka ona ngamo ngetich. Opogore kata ker marwa manowacho ni sirikal dhi bedo ma hustlers. To kani neno kitero dhano e parliament tiwinjo na ka ng'ato wacho ni en worth 4 billion to luongre ni hustler. Kane warango jok mnorengo yiero waneno korengo temo maber. Koro gima andwa kwa od nyamayanga kaka nowacho ni ngima Josia County dhi lokre. Wan sani ene mwarange. Nyakoro mgajwang' koro adhi report motenore kod oro to kod ngaji mokwako counties mathoth e pacho ka kendo koro en midhiero. Ka kinde ma counties mathoth e thur kamedo kale midhiero mar oro, piny owacho ka achiel gi tend counties keto kenge mag kedo kod midhiero no. Chenro makelo kony mag chiemo ne jopiny e gwenge ma oro go e tach timo gi ruoge mag ji giwegi ka achiel gi sekta mopogore opogore e yor kelo resruok. Jaelieta gilerno. Mane en jaten migao mochung' ne rowere kod kit chwech Margaret Kobia oyango chiemb kony ne jodak ma kaunti ma Meru ma bende dhi konyo jogo ma midhiero mar kech ohingo. Kobia noyango chiemo mane opoge loche ariyo moting'o chiemb jamni kaachiel gi loche ariyo moting'o ochele kod oganda ne jodak ma Igembe, Tigania, Kanyakla kod Buri. Nyasi mar chiwo chiemo go ne oyuore gi gavana ma Meru Kawira Mwangaza ma bende nopuoyo kang' ma piny owacho konyo jodak ma kaunti no, ka bende omedo ni chiemo mane okel mokwongo ne opoge sikunde e yor gayo nyithindo ma weyo sikul. All the relief food that we received, we decided as a committee we direct all the rice and beans to our schools because we understood that it could not be enough for every person who was needed to receive even a single mkebe. Mwangaza bende nokwayo piny owacho omed chwalo kony mar chiemo ni mar jodak mang'eny kale kech ka koth poko neno e gwenge makono kuom higni 3 koro. We again appeal to the national government as you consider other dry places, remote places, desert places. We have several places in Meru County, Tigania, Igembe, Buri, where it's almost like desert places that needs a lot of attention. Komachielo, jotelo mawuok e kaunti ma Taita Taveta ne otimo romo mar manyo yore makedo gi oro odiochieng' manyoro e gweng' ma Voi, ka thor mar wach en manyo yore mag yudo chiemb kony kaluwore kod tho nyathi skul primar ma Wundanyi kaluwore kod kech. Apisa mochung' ne midhiero mapoya e kaunti no Christopher Mwambingu ne owacho ni maloyo ji 150 dwaro kony mar chiemo ka jamni bende midhiero no oheo. Mheshimiwa Gavana aliona kwamba kile chakula kinatolewa na serikali ya taifa na ile mkakati inafanya na county haitoshi. Kwa hivyo wakishirikiana na First Lady walisema kwamba tuite mkutano wa washikadau. Tuje tupange mikakati ya kutafuta vyakula na maji ili kupelekea wale wananchi wetu ambao wameumizwa na janga la njaa. Pauline Atieno ma en jakanyo mar riwruok mar Action Aid bende nomedo ni gibiro fwenyo jogo ma kecho heo ahinya e yor pogo chiemo ne jogo ma hinyore ni mar chiemb kony ma giyudo ok nyal romo jodak duto ma kaunti no.
Pia tumejaribu kufanya kitu ambacho tunaita vulnerability assessment, kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika zaidi ndio wanalengwa, kwa sababu chakula ambao tunapata ni kidogo. Ile msaada ambao tunapata kutoka kwa wale wadhamini haiwezi tosheleza kila mtu. Ni vyema kama tunaweza kushirikiana kama washikadau katika Taita Taveta County, tukuje pamoja tuweze kuweka resources zetu pamoja, ndio tuweze kufikia wale ambao pengine hawajafikiwa zaidi. Romo no biro manandalo machuok to kaunti no yudo chiemb kony maromo ofuke 2,240 kowuok kuom piny owacho mamalo. Riwruok mar Red Cross bende geto yudo tan 25 mag chiemb kony jumani tok jodak ma kaunti no lalo dhok kod dieka maloyo 500. Kapod wantiere weche mag oro, jatend kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit ojiwo piny owacho kokalo kuom migawo mar pur mondo miyo chir chenro mar kuoyo pi e puothe kaka yor reso jopur e kinde ni ma oro kwako Kenya. Sapit oloso kochiwo ranyisi mar puothe mag Galana Kulalu mowacho ni kuoyo pi nyalo reso midhiero mar kethruok mar cham. Bende wacho ni chenro mar kuoyo pi biro konyo lum e loth mondo mi jamni bende yud chiemo. Ukame inazidi kuadhiri sehemu kubwa ya taifa letu la Kenya. Zaidi ya kaunti 20 inakumbwa na janga la njaa, na bado hatujaona mvua ambayo inaweza kuleta matumaini katika maeneo yale. Kwa hivyo tunaendelea kutoa mwito kwa serikali, sisi kanisa, na watu binafsi na mashirika na wafanyabiashara, tuungane pamoja, tuonyeshe mkono wa upendo kwa mahali ambayo imeathiriwa. Lakini tunaita pia serikali sasa ambayo tuko na ministers husika katika idara ya agriculture na saa idara pia ya ufugaji, waweze kuangazia namna ya kupanga inji tuweze kuwa na strategic reserves ya chakula ya kutosha, ili ukame ikija tusianze kuhangaika wakati imefika. Kama nyakwara magi kumero bedo koda chakruok nyaka kidienyi mwachope ni mano kanyo en ka odhi yweyo mar ariyo. Nitiere jogo bende loso kutenore kod weche mag oro masani okwako piny Kenya. Elias Otieno wuod Kindu Bay iwacho ni mokwongo Oimore jotend migepe ostamo matich koro chakra chaka. Iwacho ni unga na mafuta chini mibadhi mondo bende myogore adog piny. Erokamano Elias Otieno ka intiere Kindu Bay. Antiere kod ng'at ma luongore ni Ochok Victor ka in Nyamaji Lambo Mabei. Piny owacho orang wach mar nam mapige tuo sani, to bende ne kaka inyalo kepi e puothe to kod kuonde ma oro nitiere. Erokamano Victor Ochok ka intiere Nyamaji. Antiere gi Nyambaga Alila kaniko Weru kod jakwath Irene Nyambaga. Iwacho ni gine Ramogi TV maler Koweru. Gima gikwayo en ni piny owacho mondo miyo ti makare ne oganda kachiel kod jotend migepe ma oyier. Mago jok ma bende loso kod achiel kachiel kokal namba mar 33600 SMS mag Ramogi TV nyakwaro mga jwang kik dhi mabor pod wantiere kod ma. Kitiyo makare gi modhi mag pien dendi to nyalo mono gi donjo e pien dendi makare, ma nyiso ni ok gidhi tiyo e yo mowinjore. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo, kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Twende majuu na View Travel.
5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly my juba. Have doodles taken over your home? I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni wadhi e weche mag ohala. Joriemb geche mag taxi matiyo gi lony mag mbui midendo ni online cab drivers Mombasa kod Nairobi ochako ng'anyo ka gikwayo piny owacho okonygi loso gi weg kembe mondiko gi oyolo winjruok magisebedo go ewi kaka onego chulgi. Achiel kuom ywak magin go en nyaka ne nengo mauta chak idho e pacho ka. Onge lokruok mosetim kaluwore gi kiwango mar omwom ma ichulogi. Gino magikoni miyo giyudo lal mapek. Gikoni weg kambe go mawuok e pinje maoko bende osebedo ka go lweny kambe taxi ma pacho ka maloko ohala maket kod mano gino mabende gidwani piny owacho donjre. To kada bedo ni ma e thuolo ma githoro tiyo maber kaluwore gi kwan welo mathoth matimo limbe kadhadh nam chumbi. Gikoni gibiro ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winji ywakgi. Apps mwatiyogo ma iluongo ni Uber to kod Bolt gin apps ma aoko. Weg gin jok ma oko. To apps gi hinyowa jo piny kae. Iyudo ka commission magichajo kata kaponi wayudo ng'ato wating'o, gikawo pesa mang'eny ahinya kuomwa, mamiyo driver nyalo wuok kadok ot to dhi ka oonge gimoting'o. Pesa motiyo mana ne mo, to tiyo negi kata luoko mtoka, to kata mana timo service. Wan gima wakwayo ni sirkal kanyalo donje wachni, to mondo gilos wach application mag rates gi, kaponi jo app gi matie ni Uber gi Bolt ok nyal yie winjore gi chike ma sirkal oketonegi, to inyalo kata goni gi orit mondo giya mondo giwe wati gi apps mantie mondo wakony go welo mabiro nene limo e Kenya ka. Ile kitu tunaweza ambia the new minister wa transport ni hizi shida tumekuwa nazo sana na hizi company hazijatusaidia. Ile kitu tunaweza omba tu kwa serikali, because tulifanya public participation tukakuja na hizi industry regulation rules. Ile kitu tunaweza omba ni serikali tu make sure laws zimefuatwa, and that is the only thing we are demanding, na hiyo ndio objective ya hii maandamano. Kaodhi gwenge mag Kisumu County ahero piny owacho mar Japan koro chako twak kod piny owacho mar Kenya yor siro chenro mar pitho chele county ma Kisumu ahinya to skim ma ahero neno ni omedi yuto mawuok e pur mar chele. Jalup jambetre ma piny Japan Kitagawa Yasuhisa
ne utimo limbe ahero kendo yango ni pinje ariyo go dhi nyime kod goyo mbaka ewi kaka ginyalo tiyo kanyakla kendo keto mwandu mar siro pith mar ochele. Omedo ni en chenro ma gisebedo ka gitimo e irrigation scheme e kaunti ma Kirinyaga kama nyaka sani lokruok osebedo e yuto ne jopur mar ochele. Piny owacho osebedo kod paro mar yaro puothe ma ipidho ochele e Ahero eneno ni omed eka 20,000 kaluwore kod lek mar piny owacho mar dongruok mar higa mar 2030 Vision 2030. Expand this partnership other than the MWEA. So Ahero is a very potential area for our partnership. So we just wanted to see with my eyes how the people are committed, not only the government officials or maybe the county government, but also the farmers themselves. Without the commitment by the people, the end user, which are the farmers, we cannot make the project successful. We are now conducting a project, technical cooperation, under JICA, Japan International Cooperation Agency, and already some Japanese experts are here. And so they are very happy. They are welcomed by the local people, and they feel safe and hope that this kind of partnership will flourish. Wadhi kaunti Masaya jopith gwene kaunti Masaya yudo fungro kalure gi puonj ma giyude wi pitho kanyakla kod thuolo mar uso kanyakla mar medo uso mekgi. Jopith go maloyo 4,500 oket kanyakla kod riwruok mar Hope International kokale chenro mideno ni Hatch for Hope e gweng' ma Mur Malanga mayudore South East Alego. E nyasi machiwo kuonde ohala mag winy go jata chenro ma weche dongruok e sekta mar pur Kenneth Owuor osingo majiwo jopiny gi jouso mondo tim maber gi thuolo no ma omigi mondo giyud ber ka omedo ni chenro no nyalo tere gwenge mamoko bende. Kuku inalipa, kuku inaelimisha, kuku inafanya iko na opportunity nyingi sana, na tumeshikana na serikali kufanya kazi na wao kuwaelimisha wakulima kwa zile mbinu bora wakilea hizo kuku zao, but pia kuwapatia ile fursa ya kuwa na ile connection to the market. Program yenyewe inaitwa KELCOP, the Kenya Livestock Commercialization Program, ambaye inakuja na itakuwa na value chain ya kuku pia, na itafanya na wamama na youth sana sana. Wazee pia watakuwa ndani, lakini sana sana itakuwa wamama na youth. So nasema ya kuwa upendo imeanza vizuri. South East mko mahali pazuri, na kile tutafanya ni kujitokeza, kwa sababu yule ambaye anatokea ndio tutafanya nini kazi naye, si ndio? Lakini yule amekataa kufanya, hakuna vile tutafanya pamoja na yeye. In Siaya we are working with about 4,500 value chain actors across the county, and that means that every household today embraces this value chain, because it is very easy in terms of its availability, and the different breeds that are there has made it to be embraced more. So we have supported them, you know, to in building this poultry aggregation center, and it's not the only one, because we also have the satellite centers. So this is the main one. We also do bird aggregation. We have satellites at 3 places. That is one at Uranga, one at Boro, and one at Karemo. Machiegni weche mag tuke jogo mondike bwo tend counties e yor orak mar dweche 6